Jakoromogi thuolo machielo kendo madwani mondo mi koro wadonje kidieny mar ariyo mar rameny piny yiero 2022 kama koro twak marwa chakore gie sani. En twak ma otenore gi sigana ma jatend piny mawuok Uhuru Kenyatta weyo. En penjo ni to ang'o ma Uhuru weyo chien? Ibiro pare gang'o? Kata ka joma ochako nyithindo Uhuru Kenyatta ochako nyithindo ni gibiro paro nyithindogo gang'o kata ang'o ma nitiere kuom nyithindogo ma gibiro paro go Uhuru Kenyatta. Nyakwar Ramogi, chakruok mar twak marwa e rameny piny yiero 2022. An gi wendo mara Sylvester Kasuku MBS. Kendo wan kode ka Nyakwar Ramogi mondo ong'inwa ne kong'injo e yo ma wanyalo winje ni to Jaduong' Uhuru Kenyatta weyo ang'o ne piny Kenya ma ondikie nyinge. Gie sani amosi ni oimore kendo machiegni. Oimore ahinya kendo erokamano kuom rwaka studio. Machiegni. Machiegni. Yes. Ji wuoyo kuom telo mar Uhuru Kenyatta mar higni 10. Ji wuoyo kuom jatend piny Kenya mar 4. Ji neno ang'o e higni 10 mag Uhuru Kenyatta? Mokwongo kabisa kaka wan jok ma otiegore e weche mag policy gi development programs. Dahero wacho ni loch mar Uhuru Kenyatta nobedo gi gima iluongo ni continuity, administrative continuity, mano wuok e sirikand Mwai Kibaki. Kinyalo paro Mwai Kibaki kanodonjo e higa 2003, noriko Kenya ne nitiere seche ma gik moko ne tek kendo piny ne bagni. To gima notim ndalono manobedo maduong' ni en ni policies manidwaro notim ndalono. Notim gik miluongo ni institutional restructuring. Notim gimiluongo ni development agenda resetting. Kanye kama ne wabede gi gik machalo Vision 2030 gini noduogo wuoke. To Vision 2030 gini nowuoke ka koro wamako second round ma koro wan e sirikal mar barwa bar. Kane Kibaki odonjo nitie gik manolosi machalo Integrated National Transport Policy ma kane waloso ne wawacho ni Kenya koro nyaka chik dongruok mare kaluwore gi yor infrastructure kendo kaluwore gi gik manyalo miyo piny riwore e yor maendeleo. Omiyo gik manopang ndalogo gi manopang kane wan e Grand Coalition Government ng'eny gi koro sani nolosi. Ing'e ni king'iyo infrastructure, infrastructure ok en kaka ng'ato nyalo wacho ni koro odwa dhi e puodho to otwe dhok kata okawo tinga to odhi to ineno anena ka tinga ringa ringa chama chama ng'wech to bang'e no to puodho no osetieki to iwacho ni kiny wakomo to wakomo bang' wik achiel cham cham oseti to bang' dweche manok oseke. Infrastructure chakore mabor. Infrastructure mokwongo kata design ema kitimo ka en barabara design ne ng'enyne iyudo ni kawo kata mana higni 2. Bang'e koduogo rumo kokitimo kata mana gik machalo manyo pesa ma ka seche moko bende kawo higni. Gik machalo expressway ma koro ineno ni. Yes. Expressway ni ne watieko design mare e higa mar 2011. Ma in fact mano bende noriko osetiek nyaka sourcing mar finance mar pesa manonego gerego. Study mokwongo manotim Yes. ne gin studies manotiek e higa 2005. To kanochopo koro 2011 koro onego gere. Yes. Ma nyaka World Bank gi IFC gini nosegolo manyonge monego gerego. To koro jok manomi kandarasi mar gedo ni Joma nomiyo rak. Joma nomiyo rak gi noyud ka seche moko timbegi ok beyo ahinya. Nikech ne nitiere mibadhi moko mane gitimo e pinje mamoko. Kata World Bank nochungo ni kare koro ok ger gini. Ogol ring'o e dhogi. Ogol ring'o e dhogi. Omiyo gino nokethonwa mpango mar gedo mana e higa 2012 kata kadhi 13 ka koro nitimo yiero nonego oserumo. Koro ineno koduogo gere sani koro ji wuoro ni ma gimoro manyien mobiro manyien. Gino nosepangi. King'iyo gik machalo kaka Lamu Port maka gik manochak pangi e higa 2008. Itemo wacho Sylvester ni Uhuru Kenyatta onge gik ma en owuon opango kuom higni 10 mag piny owacho mare, en ochopo mana gik manosechak losi kinde mokalo chien. Gima bende atemo wacho kendo ka en ni sirikal Sirikal nyaka bed gi gima iluongo ni continuity. To development program koselosi to oringo kata in ema in e telo kata ng'ama chielo ema nitie. Omiyo dok ikaw mago ni koro iwito oko ni koro idwa chako moro manyien. En mana ni seche mogere no ikwano ni ogere e akwadhani. Omiyo ji nene ni ang'owa itimo maendeleo maber igere kendo igero gima ne jopiny dwaro kata gima ne idwaro mondo odong piny. Sama owuoye kuom gik miwachogi e, e, e sigana ma koro jatend piny ma wuok e apisi Uhuru Kenyatta owe chien ji wacho ni ineno gik mabeyo machalo kaka Nairobi Expressway miwacho ni ineno gik Kata machalo mana kaka SGR port. reru. SGR ineno pewe mag ndeke machalo kaka Isiolo gini Yes. ma bende olosi e rang'iny manyasani to Kabisa. ji bende wacho ni nitiere gimoro ma bende owe chien koni ma en gope mapek kato koro inyalo wacho ang'o kaluwore kod sigana ma Uhuru Kenyatta koro owe chien. Nitiere gik ma nonego oger mapok oger. Ang'e ni ka koro waloso gi dhok mar onagi to nyaka mul gima onagi nya neno gi wang'gi. Nitie gima iluongo ni Lake Ring Road. Magi nochak pimo nochak pim gi ndalo machon. Koro nochopo kama nosetieke nosetiek pimo gi goro gi te. Koro ne onego gergi. En ring road mawuok awuoka ma piny Baluche e dho nam kocha e kindwa gi yo Uganda gini kocha. Owuok Busia moringi mobi mokal Kisumo mobi mokal yo Kindu gini ka modonjo Mabei kendo mochako oringo e dho nam ka modhi nyaka Mbita ochako owuok e dho nam Mbita mochako odhi nyaka Sindo modhi Nyagwethe mokal ginene Nyandiwa kamano moduogo oriwre gi yo makoro ochimo Sori. Mano nosepim nok oger. Ni, koro kane chopo kama koro wachope ni nonego koro odhi ochope mondo ogere. Nitiere yo machielo bende mawuok Migori Suna kokalo Kiancha odhi oduogo tuch Kalang'o koni but kama iluongo ni Mulot e kind Mulot kaachiel kod Ngore Ngore. Ogore e yo madhi Narok. Mano bende pok noger. En notiek kata mana pime e higa 2005. To magi gin gik ma Uhuru Kenyatta ok otimo, omiyo ok dang' waket e sigana ni ma koro. Koro omiyo gik mane osepim ng'eny. Yes. Nosepim gik mang'eny Kenya ka kendo mano osepangi. Koro en mane koro kane itimogi koro iyiero ni ere ma koro watim, ere ma pod waweyane matin. Koro kanye kama wach ochope. To gik mang'eny to oger, gik mang'eny otim. Nyaka foot bridge mar mikalo go nam Mombasa, Lewatoni Bridge, mako oger. Nyaka yo mang'ado nam makoro tudo mainland kor ma Kwale kiduogo kiduogo e island Mombasa City, mano bende koro nitieko ger. Ing'i yo mawuok Lamu kadhi Garissa kadhi nyaka Isiolo, mano nosechak ger ento pod odhi mbele. Koro nitiere yo moro ma ka bende manyien, ok onyien ruok, to en yo manoger ndalo machon. To koro en mana ni nosebedo kokethore. Ma yo mawuok Lunga Lunga, oduogo kalo Mombasa. Oa Mombasa obiro Malindi, oa Malindi moring malo nyaka Garissa. En be en yo ma koro nonego ger e yo manyien ma en be contract mare nosechiw. Koro miyo kata koro sirikal olokore to pod nyaka gere agera nikech noseket se Kenya noseyie lwetgi ni mondo gere. Waneno dho wath ma Kisumo, waneno yo ma Mbita ma bende ng'ado nam ma sani koro ji nyalo ng'ado godo gwenge ma Mbita iluongo ni Mbita Causeway. Kamano. To kopogore gi mago mosetim, e kinde moro e limbe mar jatend piny ma koro wuok Uhuru Kenyatta e gwenge ma Nyanza, nowacho wach moro e sekta mar weche mag pur. Ma wacho ni igolo pesa mondo mi piny owacho okony godo jopur mag niang'. Mondo kembe mag niang' ma othirno e gwenge ma Nyanza, king'iyo Muhoroni, ing'iyo Chemelil, ing'iyo Soni, ne gin mag mano winjo bed ni chier kaluwore kod jip ma imiyo jopur niang'. Nyaka gi sani in iwuon gi wang'i mar jalos chenro ma ong'ith mag polisi mag piny owacho. Be en gima wanyalo keto e nying Uhuru Kenyatta ni koro kowuok to nitiere gimoro maber mowe chien e weche mag agriculture ahinya to ne oganda ma jo Nyanza. Ang'e ni weche mag pur koka ni ichako ndeti to nikech pur bende ok osebedo madhi maber Kenya ahinya. Kane ing'iyo kaka yuto mar pur noduogo kethore e kore ka. Weche mag bando ineno ka noduogo bagni ma kendo bei odhi malo. Weche mag puro sukari kata mana mar chulo joniang'. Ineno ka bende ndalo moko noduogo bagni ka mokethore kabisa. Manitiere reform moko ma yande itimo e kind higa 2008 to gi 2013. Mano iluongo ni sugar sector reform. Ma e sugar sector reform ka nitiere factories manidwaro mondo sirikal omedie pesa to kendo mar ariyo mondo jo ohala kata jok matimo investment from private sector bende ne otime ang'owa ne ketie pesa. To wang'e ni magi ne pok otimore kaka ne dwarore. Gitemo yware. Omiyo sani ang'e ni weche mag niang' be pok oriere to en mana ni wan gi jok ma bende koro osetimo weche mag dongruok, gik miluongo ni investment e yore mag sugar factory. Ineno Ndhiwa nitie kacha, West Kenya nitie kacha, moko manyien nitie. Gik matimore gi factories machon machalo kaka Chemelil, Muhoroni, Sony, biye mago, iyudo ni masinde ma yande itiyogo gin masinde ma technology machon mokalo. Ndalo oseringo owegi. Koro iyudo jok ma sani koro kelo factories manyien gi. Iyudo ka koro gikelo factories man gi technology manyien. Ma koro gimiluongo ni efficiency. Yaani kitiyo tich mar sukari no, otimore e yo makelo ohala, e yo makelo yuto, ma koro ok ti gi pesa mang'eny ahinya. Koro mano ema iyudo ni e pogruok e kind masinde machon ka gi masinde manyien. To ma koro ne gima nonego tim e yo makare kabisa, e yo marang'iny mamalo, ka koro ne wadhi mbele. To en mana ni ne ok gitimore kaka ne idwarogi mondo gitimre. Nyaka gie sani napenje wach motenore gi weche mag tiyo gomenda mathoth. En achiel kuom gik ma jopiny kata oganda jo Kenya inyalo yudo kata ka kuonde ma ji budhe kata ka wan joma jofwambo. Joga jopiny wacho ni ngima tek. Ngima tek nikech wan gi gope, ngima tek nikech SGR manoger cha samoro noti kod pesa mang'eny, ngima tek nikech apaya ma koro itiyo godo ma Nairobi Expressway ni pod oganda chulo, ngima tek nikech nengo chiemo bende odhi malo. Odhi malo. E piny owacho mar Uhuru Kenyatta, ka wang'iye gi ochumi mar piny Kenya kata yuto mar piny Kenya, inyalo wacho ni ne nitiere dongruok mar yuto kata ochumi koso nitie ka gik moko odiyore kata japiny koro kore athung' nikech weche ma moko kuom weche makwanogo? Economy mar Kenya e bwo sirikal mar Uhuru Kenyatta. E bwo sirikal mar Uhuru Kenyatta nitiere kaka nodongo to odongo aling'a. Ni aling'a ni ohulo nang'o? Odongo aling'a nikech iyudo ni jok man go omedo bedo go saidi to jok maonge go omedo bedo go maonge saidi. Kwan mag jok maonge go omedore. Ang'o mokelo ma, Sylvester? Ma ikelo gi weche mathoth. Mokwongo, gik machalo kaka bech sitima ni malo sana Kenya ka. Gimoro amora iloso gi sitima. King'iyo factories mang'eny, gik miloso gi iloso gi sitima. To ka koro ilose gi sitima to sitima beche ni malo. Nyaka jok maloso gigi bende tim ang'owa, yud yuto margi. Mar ariyo, ka bech gik moko osedhi malo kendo koro iyudo ka kendo koro gibedo mabei matek ne jopiny. Iyudo ni nitiere gik moko manyocha iloso ga Kenya ka, ma koro joma ne loso gi nowe loso gi. Manyiso ni joma nondik kuondego koro onge tich. Manyiso ni joma ne timo supplies factories go koro onge yuto. Manyiso ni jok mane loso gigi sani koro lokore, koro gin giomo kata China. Nyiso ni lwasi mar ohala ok osebedo kata lwasi mar timo dongruok kata keto mwandu e piny Kenya miluongo ni investment ok osebedo maber e piny Kenya kuom higni 10 mag Uhuru Kenyatta. Obedo maber to obedo aling'a. Awacho ni nitiere kuonde moko mobedo maber ne jok man go to kendo omedo bedore maber ne gi sana. Jok man go go to ginok. To gin jopiny mang'eny obedo makoro onge go. And ka bech gik moko dhi malo to yuto pok odhi malo. Manyiso ni koro pesa matin, koro gik mang'eny mahitaji mar ng'ato koro yako pesa, koro ok rom ng'ato. Ki in iwuon kaka ineno piny Kenya, nyiswa gik moko kata adek kende ma inyalo par godo Uhuru Kenyatta ma koro obiro donjo godo e buk mar sigana mar piny Kenya. Ni chakre 2013 nyaka 2022. Ne nitiere jatend piny ma iluongo ni Uhuru Kenyatta. Notimo ma. Ji nyalo wuoyo nyaka ndalo mabiro. Kata gik moko bende adek miwacho ni ka to Uhuru nokiere oringa ringa oko, en oringa ringa oko kabisa. Okay. Kwang'iyo yore mag infrastructure, kwang'iyo kata port ma Lamu, noyudo ka Grand Coalition Government nosechako mano, osetiek pime duto te gi gore, koro nodong' gere. Odhi mbele mo make sure ni otieke. Otieko bath adek mokwongo go ma koro kelo msingi mar port, gedo mar port, port maduong' kabisa e Afrika koro nitie Kenya ka. Watieko, Sylvester. Otieko. Ka idhi e yo mar kata Mombasa, Mombasa bende otemo gero port mar Mombasa kabisa. Yore ogero kabisa. Of course ok ibi yudo ni ogerore kuonde duto. Nitie kuonde moko kata mana Nyanza kocha ma pod yore moko nonego oger pok oger. Moko nyocha nigero to oger mochot ochot ochot, pod odong' kanyo. King'iyo, aneno kotemo konyo jo sukari, no, not jo sukari, otemo konyo jo kahawa gi jo chai sana, ma kata gope man gin go waneno kochulo. To ma ing'e ni chai ok pur kamoro amora, nitiere mana kuonde mipure. O, kwaduogo wang'iyo reru, reru echo nogero ochopo Naivasha. Rehabilitation otim e yo ma koro dhi nyaka Kisumu cha. Koro nodong' mana gero manyien cha, kata mana tim medo mondo operations ne odhi mbele. Kwatemo ng'iyo weche mag ohala, tudruok mar Kenya gi pinje mamoko, kanyo be aneno kotemo. Inya yudo ka sani jo Kenya nitiere gi investments e pinje mopogore opogore mang'eny. Kata idhi ma Congo, ibiro yudo ka investments ma jo Kenya ni kanyo. Kata idhi Tanzania, investments mang'eny mag jo Kenya ni kanyo. Pinje mang'eny. Kendo iyudo ka gikere kuonde mang'eny. Banks mag Kenya giyudo ka nitiere moko mosedhi, koro tinde nitie pinje mopogore opogore. Omiyo mago bende gik ma expansion investment iluongo ni yienyo mar investment. Kendo mar ng'iyo kaka inyalo kal kiewo mar Kenya ka ji dhi manyo mwandu oko. Mano no odwa medore. To en mana ni magi medore e lwet ji manok, ok e lwet ji mang'eny. Gik gin mage mana mapenjo kata minyalo duoko ni Uhuru Kenyatta to ringe oko, minyalo wacho ni ka to nobayo, nobaya ba wang' reru moringo oko? Kanyo weche nyalo bedo mang'eny samoro. Wang'eyo ni sekta machalo mar sukari ne pod hinyore kuom higni mang'eny. Kanyo nonego ng'i ma kata gope mag jo sukari go ne ber ka nichulo nikech nosewach ni idhi chulgi. Mago nitiere moko ma pok nolosi kaka ne dwarore. Weche mag industries nok okonyore ahinya. Ibiro yudo ni industries ka e higa 2016, industry ma Kenya ka, king'iyo kiwango mare e GDP ne en 10.6%. 10.6%. E, to kiduogo ing'iyo gi sani, iyudo ka ong'uony oduogo nyaka 7.5. Koro mano ing'e ni ka piny ok dong e yor viwanda, e yor industries, tiyudo ka kendo tich bedo maonge, kendo iyudo ka gik miloso mang'eny koro kok los ka kiloso kiomo oko, iyudo ka koro pesa lal e lwet ji nikech koro pesa ok ring ei economy. Gigi ok los ka kendo koro ok gichwak mwandu mane i piny mondo omed kuot kendo mondo omed bedo e lwete ji. Mano notimore modwa hinyore ahinya. To machielo mang'e ni ji mang'eny ong'eyo en ni Kenya koro noseolo gowi ma gowi koro orwa opong'o ji nyaka ewi tadgi, kendo gowino kendo koro chamo pesa mang'eny kabisa. To nikech gowi kool, ting'e ni jo Kenya te chulo nyaka kama nok timie maendeleo, chulo kama notimie maendeleo cha, gin be gichudo tikonyo gi chulo gi jo Kenya te. Koro ichulo nyaka gima ok otim dalau. Mano kanyo gowino bende nodwa hinyo uchumi kanyo. Erokamano. Eh. Nyakoramogi, weche thoth. Joluo be nago ngero ni wach kitieki. Kopo ni nitiere moro ma waweyo ma ok wamulo, odiechieng' ma kiny bende ka Nyasaye omiyowa oru aming'a maloyo yier rombo gi ng'eny, to wabiro wacho mamoko bende. Par ni wabiro wacho moko ka wapimo koro telo ma koro wuok ni gi telo madonjo manyien. Ka ok kamano, erokamano ne wendona Sylvester Kasuku moyudo thuolo mar biro e studio ka mondo mi wang'iye ka wamenyo ni to jatend piny ma koro wuok Uhuru Kenyatta chieng' koro podho ni en bende obano piendene otimo ang'o, gin ang'o minyalo wach gi nyinge. Winjo gik ma Sylvester wacho kumulo koni gi kocha. Kata kamano, nyakwar Ramogi pod rameny oketo e piny wang'e piny owacho manyien ma koro donjo chakre kiny. In bende kik idhi mabor. Erokamano kuom kete Ramogi TV elo ja duto mosiro chenrogi. Nyinga en George Bati Oriti Masani.